Yes, sir. Idhi nade baba? Adhi maber. Apenjo yo madhi ka owadwa ma Obinje. Obinje odak ka to en gi ot maduong' miluongo ni ginene but ginene ka. Butaski supermarket ka. Ineno? Koro akia ni en gi kar kaji to nonyisa ni en e area ni. Mano chalo gi bilal. Ok ane kalal. Kobinje. Kobinje. Kaya dung Obinje pa Nitie supermarket maduong' man kanyo no. Yero. Koro inyalo dhi kaka idhini. Adhi kaka dhini. Dhi adhiya kama. To kik kaka idhi dhialo to idhi nwang'o kama koro nitie Kanyamkago. Mano round ginene kama yo okarore go ni. Akerkeke mag yore ka. Koro nitie bat kora cham. Acham gi kora chich. Mak badi kora chich. Amak bara makora chich. Kapok kaka idhi straight. Ta chama ndara akeda bada kora chich ndara no. Ta chama tir kamano. To kidhi chopo roundabout. Kanyo onge wach ler kodi ing'amo tegno ahinya achopo dwa yie weno nyalal gi gopa en odwa po maka donjo ne ot ni pwap tugo koda ok ong'eya aya Bada makura chich. Bada makura chich. Kita. Sumatera. Lakini kita korienda na. Bada makura chich. Kita tarakati. Ya tudaka chu. Bado mwenye ni kagika akiyore ka. Tama kubana ni taketo kakari ya koni di mana mo ya agati more unengwe ya kuba unengwe awe no piem do apenjo yo chien ka to rawera no nyisa ni kagika kiki yore ka ta amak bada makor ka chi ta ajpot lweta wejine maraid ni tir kaka timon alafu hiyo nyaka gani donga gike ba supermarket moro mantie nini ba ko be joka iri koro wacho ni kisecho poti bed kama ani ngena ngo ana ngeni jipie mambado wako choka pe ma iye otukodi in ka wiko yin ka piketi mo kama ndi chop chumalo ango timore luyoka luyo ide ko la na dadali ara ko choni ba do witsania ako ni kagika kiki yore do ma kiki yore mata kiki yore to onyisa ne amak bada makora chi ta chwara ndara no tire makaka akete bada makora chi ni ema chwara tire igen ka kigocho ngini ichalo ngama o mako ngwech dware an ngina biro ka paro nitie sponsor jomoko chongi piny marengo to kayo emidwaro ok tim kamano luka koro ike kuno ang'eyo okay idwaro teri ibo chula idwaro Nairobi ka gik moko ichulo idwaro ni chuli pesa wadhi sawa